Ramogi TV. Na magang'ich welo. Kambi mar Royal Media Services odhiambo ni obago nyasi kod jongolo moting'o Costa Ojwang' e alap ma Uhuru Gardens buore Nairobi. Watudore achiel kachiel kod Effie Nyakidi onyiswa kaka nyasino mar Fish Festival Live dhi mbele. Oimore Effie, tudori kodwa achiel kachiel ka intiere Uhuru Gardens. Inyalo mana nyisowa ni nyaka sani weche chalo nade e alap ma Uhuru Gardens kono, Effie? Erokamano ahinya Joyce, wabiro ni achiel kachiel kowuok e kar bago romo mano ma Uhuru Gardens, kama odiechieng' ma kawuono johera mag thumbe luo obiro kanyakla kata ochokore kanyakla mar winjo thumbe mag jothum mopogore opogore moting'o korka Costa Ojwang' ma bende otelo ne nyasi ma kawuono midendo ni Fish Market Live. Koro odiechieng' ma kawuono wantiere gi jothum mopogore opogore, wantiere kae gi Okello Max, wantiere kae gi Brian Sigu, wantiere gi Winyo, wantiere nyaka gi Suzanna Owiyo ma bende kaka ing'eyo en jathum mosebedo ka osebedo e industry kuom thuolo malach ahinya. Kawuono ni endi wang'eyo ni Costa Ojwang' en jathum mariwo beats mag thumbe machon kata traditional beats gi mago mag thumbe manyasani kata minyalo luong ni urban contemporary music. Gi dho ngere wawacho ni Costa Ojwang' is blending urban contemporary music kod traditional African music. Gi sani Joyce antiere kae gi nyidendi moko, nyidendi ma bende ondisore ahinya, adwa mana ni alos kodgi mondo mi gilernwa ni to en ang'o mokelo gi Uhuru Gardens kaendi kawuono. Jaber, inyalo mana leronwa nyingi, inyiswa ni to nyingi ng'a tibiro Uhuru Gardens kawuono nang'o? An nyinga Effie Achieng', abiro Fish Market Live nikech wan kaka joluo wakia culture wa sana sana kisebet Nairobi. Koro kawuono ang'e jothum moko mana kia, ang'eyo languages moko. Yeah. Erokamano ahinya Effie. Antiere bende kae gi nyadendi moro mondisore ahinya. Jaber, inyalo mana leronwa nyingi tinyiswa ni rawere kata youths ok ogen ni nyalo winjo thumbe mag dhogi kata koro kaka wan joluo thumbe mag dholuo. In ang'o momiyo iwinjo thumbe dholuo nikech koro wantiere mana kae kawuono gi jothumbe mag luo? Okay, an iluonga ni Mina Kinyi, abiro ka mondo awinj thumbe mag luo, just to enjoy the Luo culture, to enjoy with my fellow youth. I can assure you, you don't have to be a Luo to enjoy this music. They are just amazing. Erokamano ahinya. Adwa nakaw nyadendi mogik, nyadendi ni endi waneno kae korwako ogudu Joyce, adwa mana ni olernwa ni to orwakore kamae nang'o odhiambo ma kawuono. Jaber, lernwa nyingi mondi. Nyinga en Ruth Akoth Onyango. Arwako kamae nikech mae miya memories kaka wan joluo wahero tiyo gi sisal and ogudu ni tera back with my community to adwa ni a reconnect with community na emomiyo abiro kawuono winjo thumbewa mondo eka ang'e learning the community gi kaka ne joma chon ne nitie. Jaber, lernwa bende ni to en jathum mane mokeli kae kawuono tilernwa ni nang'o? Jathum mokela kawuono en Costa Ojwang'. Ahero wende Costa Ojwang', gin gi puonjo maber to kendo gin wende ma kiwinjo to mi motivation ni idhi mbele gi life to of course miyo stress dok chien. Yes. Mana kaka iwinjo noendo Joyce, rawere gieni kata nyidendi ma waloso godo sani gi obiro kae mondo mi giwinj mana thumbe mag luo nikech wachore ni rawere matindo ok winj thumbe mag dhogi. To odiechieng' ma kawuono wantiere kae mana gi jothumbe mag luo mana kaka naseleroni ni wantiere gi Okello Max, wantiere kae gi Suzanna Owiyo, wantiere gi Brian Sigu, wantiere gi Winyo, to bende wantiere gi jathum motelo ne nyasi ma kawuono iluongo ni Costa Ojwang'. Wabiro medo keloni mathoth Joyce mana kaka chenro medo dhi nyime kaendi, bende ka ang' wayudo thuolo ang' ne walosane gi jothumbegi mondo gimiwa pachgi ewi nyasi ma kawuono. Ok ang'eyo kapo nono in gi penjo moro amora Joyce. Aya, erokamano ahinya Effie Nyakidi ka intiere e alap ma Uhuru Gardens mano buore Nairobi kae. Director mara mano Bob Wafula ng'isa ni anyisi ni mak ne kom kanyo kotieko weche manyien to bobedo ka obiro kanyo mar mondo mi en bende owinj ane thumbe mag luo ma koro nagi kaachiel kod dhok mamoko odiochieng' ma kawuono oriwore kata odhiambo ne oriwore Uhuru Gardens mar mondo mi giwinj thumbe ma kamago. Men mana bedo kono